Twak mar siasa makelo pogruok e gwenge mag Masawa pod medo nyuolo paro mopogore opogore ka jodongo mawuok e kaunti ma Kirinyaga kwedo ageta ma pogo oganda makono. Jodongo go wacho ni weche ma josiasa wacho nyalo siayo oganda kendo nyalo kelo tulo ka gikoni josiasa loso kamano ne dwaro margi giwegi. Sisi watu wa Kirinyaga County tumekataa mtu yote kutoka huko nje ya Kirinyaga akunje agawanye Kirinyaga. Tumekataa hiyo sababu tunajua boundary zetu. Tukiwa wazee wa Kirinyaga tumesimama imara kusema Kirinyaga iko imara, na tunajua mpaka wetu ni kutoka Sagana mpaka Tharaka, mpaka Rubingasi. Hiyo maneno mengine tunaletewa, hiyo ni maneno ya fujo, na ule mtu anataka fujo asilete Kirinyaga. Mambo ya kugawanya Mount Kenya East, Mount Kenya West, hiyo nafikiri ni mambo imepitwa na wakati, sababu huko ndio tulitoka 1950s. Mimi kuzaliwa ni kwa over 60 years, nilikuta sisi tukiwa vile tuko tu. Na hii Gema hata kuna wakati tumeenda mkutano na Nairobi, we want even to include our cousins Kambas in Gema. So mtu mwingine anataka sasa, anataka tena kugawanya, hiyo sasa ni story nyingine.